ahinya mak mana ni thuolo marwa ema aneno ka dhi rumo kata kamano winjo penjo mopenji kanyo kapok adhi Bishop Yoto Bishop Odera. Yes, winjo owacho ne josiasa gi nitie kanise moko matin mapiny ma ok gidhiye. To kendo kuonde ma gidhiye go samoro nyaka bed ni nitie weche moko ma antero gi kanise madongo. Mondo jasiasa kaw thuolo mondo bi e kanisa ni kaka jadolo nyaka bed ne Nyasachi moywaye. Ok yot ahinya. Ok yot. Onyalo muomo kata e dala reserve kucho wan gi josiasa kopogore gi kata na josiasa man malo, wan gi jumbe, wan gi MCAs, ginyalo bire churches magwa. Magi gol gi Nyasaye elo chuny gi mondo gigol. To chutho gima wadwa openjo. Kanise matindo mae kama kuro ne samoro wach mane jaduong' Ngede ne wacho ne nyiego cha. Nikech ji neno kanisa maduong' ema jatelo maduong' dhiye to matindo gi ok odhiye. Ema akelo ka wacho ni kaka wuon ji kuro tema ne mondo kanisa matindo man piny gi kata ka ok odhiye no wuon to en gi joge. Janeno marwa moro bwacho ni nitiere kanisa moro mano dhiyo golo $1 million to kanisa kata lokruok onge. Kanisni madongo gi bende seche moko dhiyo golo solro maduong' to kanisa seche moko nosegeri ni podi konyo gero kanisa kari gerang. Okay. Aparo japenjo no penjo maber. Samoro ok itarajia ne pesa ma kamano biro. Kata ka awacho ni 500,000 ne biro donjo ni e kanisa Sunday ne. To isebedo gi budget mokasore ma gik mire time kanisa ka. Koro samoro kubiro ok inyal rikni kode gedo to samoro wan gi nyithi sikul man ka ma nyithi kiye marono dhi sikul monigi support. Wan gi mond liete ma samoro mama moro koth goyo. Idwa ni mondo ilos ne ot moro. Samoro bedwa ni kony mamoko mane od Nyasaye. Pesa no biro ma ok nyal chopo e kiwango moger kanisa motieki. Adier $1 million ok dawachi ndogol kanisa piny moger mutieki motim finishing gi mora mora pod otin to nitie project mang'eny monyalo donje kapok ochope gedo. Bishop Yoto ageno ni bende luo twaka ka intiere kaunti ma Kisumu winjo moko kuom